Koro process e turbine kanyo, kaka turbine spin, nitie magnetic field man kanyo. To kama nitie magnetic field to be nitie coil kama electrons nyalo move, iyudo. So electricity en literally electrons ma move. Ineno? Yeah. Chalo sounds very simple, which is exactly the case. Koro ere kumidhi kawe modhi jomoko go kode lwenje mag nuclear, luongo ni nuclear weapons? Gi lweny mag nuclear, ere gima kelo ae? Okay, so there is no correlation, onge correlation moro amora between nuclear weapons gi nuclear power. Ineno? Countries manigi nuclear weapons chiegni abiriyo, I think. Nitie Israel, South Africa, South Africa ne nigo back in the day, lakini sani gionge go. Nitie Israel, nitie US, nitie UK, nitie France, nitie Pakistan, nitie India. Which one else? I think mago kende. To kineno countries manigi nuclear power ging'eny moloyo mano. Koro onge correlation between the two. So Ere pogruok mage gin mage? Process ma